Weche mamoko en ni sirikande kaunti ma Kisumu sa ahinya kuom rembero weche mag thieth ma okelo chandruok ne oganda mathoth nikech onge yedhe e ute mag thieth. Kane olose sub kaunti ma Nyando, seneta ma Kisumu Migosi Fred Outa owacho ni kata obedo ni sirkal mamalo osebedo ka chiwo omenda mathoth ahinya mondo los godo kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mayudo chuny boma Kisumu. Kata kamano mago bende osekore Luanda kendo koro onge yedhe kaachiel kod chudo mar lakteche ma lakteche osebedo korka ywak mana kinde ka kinde. Outa ne odhi nyime kowacho ni oseyud ni bilion 2.3 ok nyal yangi kaka osebedo katiyo e Kisumu, to mana kata kamano weche mag thieth od jwang' to kendo oket mana paro weche mago magera peini to kod bero kuonde moko ma chuny boma. Odwaro mondo koro jopiny mondo odhi olokane na telo mar ngire nyong'o kochopo tarik 9 dwe mar 8 mondo mi koro en owuon kaka jalno bende dwaro komno e bwo riwruok ma gintiere godo gineni koro gitero Kisumu e kama kare. This is a sign that a young must go. A young must go. The voice of the people of Kisumu County has spoken. They have said that a young has failed as a governor of Kisumu County. This is the only Kisumu County where if you go to the hospitals, there's not even a Panadol. You can't find. And that's why this team has come up together. This team is called Unforgettable. And who can unforget us? Who can forget us? That's why we have resolved as a people of Kisumu under the full leadership of the great people of Kisumu. We know here within Kisumu County, that's where the auditor report has already indicated that 2.3 billion cannot be accounted for. Where is that money, Anyang Nyomo? Where is that 2.3 billion that you have not accounted for the people of Kisumu? That's why we don't have water, we don't have health services, we cannot pay our workers, especially the doctors. We do not have roads, our kids cannot go to school. A young man